Erokamano nyikora moga jwang' tielo machielo kaendi wan gi wendo mosetimo limbe J Media kaka pile ajwang' Junior manyo jogo eki ma bende nigi lony e yore mopogore opogore. Kawuono wabro goyo mbaka gi nyadendi ma bende pod tin ahinya. Abro mana miye kinde mondo yang'nu nyinge kaeto bende wachak kanyo endi wameny tije ngimane kanyo endi ma pacho kaachiel gi mano endi ma bende mar lony manyasani kaendi. Machiegni ibro nyisowa ni iluongi ni ng'awa? Erokamano, an nyinga Grace Sylvia Kinyi. To nyinga mar mbui kata mar TikTok en Smiley Sylvia kaka ondika. Oh, kaka en alaw kanyo no endi. Mano endi mbui mochakore TikTok. On Facebook and Instagram to atiyo gi Grace Akinyi. O nyingi ma ni opande. Mane opande no endi tiyo gi Grace Akinyi. Lakini kodwoge TikTok on endi to in Smiley Sylvia. Erokamano ahinya kanyo endi kuom molo e J Media kaendi. Grace Akinyi imulo gwenge mage pacho kaendi? An nyar Suba Mfangano. Nyar Suba Mfangano. In nya kanyo nya chula. Erokamano ahinya kawuono wan gi nyachulo limo kaendi. Ubro gono kaka ni to Mfangano chal nade? Mapiyo piyo ahinya ok ang'eyo ni ngimani idongo, in ng'ama odongo e town koso idongo adonga Mfangano kocha chande? Actually, family wan odar to Sindo, but Sindo be ok wadake. Sindo Kaksingri? Kaksingri, yes. Baba odar from Mfangano gedo Kaksingri. Koro mano is what I consider. Ka sani wawacho kata ni lielo timre en Sindo, but dala madala to en Mfangano. Koro iwacho ni jodak modak e Sindo mano wuok Mfangano? Yes. Okay. Erokamano ahinya kanyo endi. To gi kindeni ang'o ma bende timo ma samoro diwach ni kelo ni moge mesa gi kindeni? Okay, word ni akiaga wacho gi dholuo, but ibo konya an nurse. I'm a nurse by profession. Yeah, to hawi mar Nyasaye nayudo tich in UK in 2021. Koro atiyo London as a nurse. Itiyo London e yorego eki mag thieth mar ngima dhano? Nikech doctor e laktar, don't you? Nurse en ng'ama bende joma tindo ng'eye girwako gimoro e wigi kama endi, en gi mfano moro mirwako matin marachar, nyiso ni na nurse. Kendo adwoko Nyasaye erokamano nikech nomiyi thuolo michak yudo tich oko mar Kenya. Tich alade erokamano, nyiso ni to tich ma oko mar nurse mane yudo e piny London teri nade? Okay, mokwongo mondo aduoki mano, nyaka nyisi ni ka natiyo Kenya ka as a nurse, ne pok atiyo ga e hospital. Ing'e ni nurse tiyo in different places. I used to work for an NGO. Chakre achak tiyo tich, atiyo circumcision, HIV, mobilization, all that. Koro mano was my speciality kana ntie Kenya ka. But like Charlie Nyasaye ne prepare for the oko because around 2021, okay, before 2021 nyaminwa nobedo matuo to adhi rite oko mar Kenya. Oh, even en oko mar Kenya, mano ni tidhi oko mar Kenya? Yes. Koro nadhi marite for 1 year. Kaduogo to I could nokanyal dok e NGO mana kama nitie motelo chande. Yes. Koro achako timo bedside nursing. Mano e gima e tich jok ma thiedho nurses matiyo gi jotuo directly no ni bedside nursing. Oh, joma tiyo kanyo endi, matiyo kanyo kodgi? Yes. Koro atimo bedside nursing for about 8 months and that is all the experience manantiere godo madhigo loka. Koro pogruok maneno between bedside nursing in Kenya gi loka, Kenya wantiere gi a lot of expert knowledge. Ji nitie gi joma nigi lony mang'eny. Yes, ipuonjowa e college maber, wan gi good knowledge compared to kocha gini tero gi mos. One kaka, let's say, one level manyalo chopo almost junior doctor. But gima giloyo wagodo ni kocha ntiere a lot, all the equipment minyalo dwaro ntiere. Pogruok mantie ni gimoro amora midwaro ni kocha chande. Yes. Wan gi lony to waonge equipment, gin equipment to lony gionge lony. Yes. Ayudo ka itemo wacho ni ikinde moro ni idhi
tuyo nyaminu moro oko mar Kenya. Dipo ni seche mane tuyo ni mane yude gimiluongo gi dho ngere ni connection mari mar via koso mato no bira kokalo kuom application mitimo mar kwayo tich. Okay, koro during that time ema achiel kuom osiepena ema nonyisa ni sani idwaro nurses because of COVID. Dire corona ne. Koro UK nobedo gi shortage mar nurses, koro gichako manyo nurses oko. Koro ema osiepna moro nyisa ni tema ne chance ni. Koro achako preparation kan tiere anti UK. Achako experience kan achako application kan tiere UK atieko ka an Kenya kae. Atieko in Kenya kae ni. Motelo manyo kituo moneni tiyo gi migao moro ma ok mar piny owacho ewiero gi mag tero joma chuo nyangi. Ok ang'eyo ni maendi migao ni niyude bang' tieko skul koso en mano kawo puonji chako tiyo kode gima kamano bende seche mar seche moko. Atieka college maber ma eka adhi atimo interview migao ni en faces Kemri ayango. Yes, adhi atimo kod interview ma okawa ji adek wane ma wachako project mar circumcision. Yere minite time ma Migori. Ere kaka ne ochalo nikech ng'ama nyadende tiyo kaka ng'ama tero ji nyangu samoro bedo ga matek ahinya. Ere kaka ne imulo tijni? Okay, mokwongo kaka like kichako tich mora ionge gi that preparation like no king'eyo ni you can do such a thing. Kemri ka nokawa interview ne mana interview general man nurses. To ka wadonjo kanyo to gi select wa ji adek. Giwacho ni ununtiere gi lonye weche mag HIV, koro we are taking you to a different program. Koro kanitimonwa tiegro kata training to nan gi luoro ni okanyal timo. Yes. To watimo tiegro about 3 months to wachako tich to nayudo ka I love this job nikech anyalo wacho ni an workaholic, an ng'at ma ohero tije. Yero tiji ni wuon. Koro achaka tijni ndalogo joluo mang'eny notimnegi circumcision. Koro ne wadhi walando program, actually mano e kuma my artistic side nowuoke because ka walando ne ji wach nyange to ne wadhi gi loche to wamiel ne ji to wanyiso gi information about utimo gimiluongo dho ngere ni advert mondo gidonje weche go kimag tero ji nyangi. Yes. Koro ma I end up abedo nyaka program coordinator for circumcision in Migori. Giso ni ido nyaka migao moro. Exactly. Koro naero tija ma Kenya kama kata ka let's say Kenya en mana ni chudo e matinto. Ni chudo is everything. Kamano. Yeah, ka debe ni anyalo tiyo gi migao mora e Kenya kae to ayudo chudo ma kocha chande. Nyalo bedo maber ye moloyo ni in. Yes. Ero kama na nyaka nyinyi kwa moga jua mungu mpaka kod Smile Sylvia mabende nigi lony mararie weche go ikimag bende thiedho ganda kata bende ng'iyo ngima jogo ikima seche moko tuo kendo bende medo yango no ni motelo ne dhi ne loka notiyo koda kamigao moro mar piny owacho chenro no indi mar tero joma chuo nyangu. Kani Thieth ni piny owacho ma Migori to Migori koni endi tero joma nyiri nyangi no timo newa. Ok ang'e ni wach makamani uto no nene nang'o. Of course kane watimo mobilization kata lando ne ji wach nyangi mar joma chuo to message mane tero on the side was ni onge any benefit mar tero joma mine nyangi. Actually what we discouraged it because engi disadvantages mang'eny, onge gimo konyo go kata achiel en mana ni ohinyo ngima joma dhano. Koro ne walando ne joma chuo mondo dhi circumcision nikech no say yudni oduoko chances mar magagamo kute magayaki gi atamalo frauchiel. Koro ka wapuonjo gi to joma mine be wanyiso ni tamre uru kikudie nyangi. Yeah, because onge kony mokonyo ugodo. In fact, oketo mana ngima andaki. Yes. Kamano indi nyikora mogi. To iwuok idhi koro tiyo kaka nas e pinje maoko e piny London. Ok ang'eyo ni donjo nao kata bende tich mari nikech koro niseng'iyo Kenya ka climate kata bende uto mar kor lwasi ma Kenya ka ning'iyo godo. Kocha norwaki nade weche go ikimag ngimani kata bende tich mane dhi yudo kocha chande. No ber ni kosore ka nirwako tich mane oluongi ya kocha. Actually, every nyaka seche ma wantiere ni pod aneno ga ka gima aleko. Anyalo wacho ni mae gima
duong' ma Nyasaye osetimona e ngimana. Ngimani. Nikech ineno ka intiere Kenya ka tiwinjo mana nying moro ni London to ok inyal picture yourself ni nyalo ni chieng' moro abiro chopo kanyo. Koro seche mana timo application every step naneno luet Nyasaye, naneno direction mar Nyasaye, because ok ni things were very good. Kaka nanyisi ni naweyo tich for a period. Koro seche go koka natemo loso pesa kendo. Family na no chip in everything like ne tech. But Nyasaye no tele, adonjo kono, nadonjo gi paro moro ni mae gima duong' ma Nyasaye osetimona, and I have to protect it and do it very well. Kasto kaka nasenyisi ni an ng'ama ohero ga tije, koro at first nan gi challenges like every other nurse, because kaka nyisi ni kono nitie equipment ma waonge go Kenya ka, kendo gik ma gitimo e ward opogore gi gima watimo ka. Yeah, because as a nurse in like me ward ni my ward ni donje titini uka report nyisi ni Grace my ward ni imi jotuoni go inemi dwa timo negi everything ka wat mi daktari ko wacho ni odwaro ECG like Kenya kae ECG tero ngato in a different place, nitie jok molo ne ECG Kenya in UK nurse inemi timo ECG e bedside kanyo inemi timo blood scanning like everything inmitimo kanyo koro mi ward achiel manage. Exactly. Koro no ne nyaka apuonjra gik mang'eny kendo nitie gik moko be mane apuonjra Kenya ka mane ochuno ni awera go. Nikech kocha gionge nikech Kenya waonge gi some resources, koro nitie gik ma watimo shortcut kasa ung'ado gi kore. Koro shortcuts go nochuno ni awe kasto apuonjra gik manyien. Nan gi challenge for sometimes to an ng'ama ohero puonjre gik manyien, koro within a short time na catch up kendo aneno ka antiere gi chance mar sudo malo like professionally. Chaki dogi weche mag tiegruok koro chaki dhi malo e ngas machielo. Ok ang'eyo ni oganda to kata bende jogo e kimodak jirochere mane e piny London pile ne girwaki nang'o nikech in achiel kuom oganda go e kimuok e piny jirotenge ka dhi tiyo kocha chande. Ok ang'eyo ni bende iseromo gi weche moko machalo kaka kweda mag bende oganda mowuok e piny Afrika. Gima kamano nitiere koso en mana rwak maber ya mano miyi chando? London, awinjoga ka ji wacho ni nitie kuonde moko ma gi experience akweda kata racism, but London en kuma cosmopolitan kaka ochal kaka Nairobi. Ineno Nairobi, nyithindo ok nyal buok koneno mzungu. But mzungu kodhi dala olete mfagamo. Chipo ilo ka nyithindo koro kwinga wako chachane. Nyithindo bro mluwe bro manye bodwa mule because pok gineno kama. Koro kaka jo London be ntiere people from all over the world that London. Koro ji oseng'iyo gidak together. Girwaki mana just like any other professional. Koro and London I have received a lot of love. Gi jok mane gi gratitude. Like kithiedho ng'ato bo omor kodi ero kamano. Kasto ing'eni wan jo Africa watiyo like wan giteko. Giteko kato bende wero tich mitimo. Koro iti oneno kitiyo gi chunyi te to gi appreciate ahinya kata relatives mag jatuo appreciate. Koro so far anyalo wacho ni en kuma ber. Ok aneno any akwede kata shida moro amora. Tero kamano nyikora moga jwang koro dhi mbele gi Twak kaindi koda Smile Sylvie nyaronagi ma bende nigi lony mar rito ngima jatuo kendo bende okawo kanyo indi tije owuon e pinyno indi mar London kane owuok pacho kaindi. Adwani mondo bende ilosie gi oganda moko ma bende otimo kata bende oyudo tiegruok e weche go mag thieth mar nursing kata bende obedo nurse. Ere ka bende ginyalo yudo thuolo mondo gin bende gitie pinje maoko koso mae nyema mana hawi mar ng'ato. Ok en hawi mar ng'ato, en tich matek gi keto pachi ni mae gima dwa timo. Tich matek ka keto pachi ni mae gima dwa timo. Yes, exactly. Nikech sani to opportunity ntiere oko mar Kenya. To Kenya en piny maber mar yude experience moko kaka nyisi ni wan gi lony Kenya
kendo kitiyo Kenya ka kidhi tiyo oko tiyudo ka in mbele inyalo catch up mapiyo. Koro anyalo nyiso ng'ata ng'ata manigi gombo mar tiyo oko niya sani opportunities nitiere. Kitieko college actually inyalo tiyo Kenya for a few months mana mondo yud that experience. Yud gima iwacho ni experience kata bedo gi ng'eyo. Bedo gi ng'eyo. Kasto bang' mano to inyalo chaka timo application ni America kao ji, Canada kao ji, UK kao ji nikech to sana UK gimomiyo gikao jok mang'eny nikech ing'eni chon Britain nomakore gi other European countries. Kasto giwuok gidhi giwere. Gidhi kendgi. Koro gin chuno ni nyaka gichak train kao their own professionals and everything. Koro gimanyo chal ka gima gimanyo manyien. Gimanyo jomanyien. Yeah. Koro miyo gi bende gikeyo bende gi nyaka piny Afrika koni mondo giyud joma nigi lony gitere tije ma kamago eki. Ni wacho ni tiye sekta mar tero joma chuo nyangi. Sani binyalo timo tijno inde koduoki hospital kata bende duoki ka thieth matimo tich makama. It's a skill. En ochal kaka riembo ndiga. Gimomiyo wacho kamano nikech nadhi rito sister na nabudho for so long to kana duogo nitie gimiluongo ni locum en tich mimanyo like for a day idhi tiyo tichuli for that day. Yeah, ikawa pesa for that day okin under payroll. Okondiki ni iyudo ndalo 30. Yes. Koro kana duogo gik mano konya mondo ayud pesa mar dhi UK ne locum go and locum kaka natimo locum machal kaka mag nyangi. To nadonja e locum no like ikawa instrument niti yudo ka like onge gima wiyo wil godo. Yeah, because gin gi techniques ma specific mag timo nyangi ma ok lokre. Yeah. Erokamano ahinya. Ne oganda go seche moko ok ong'eyi, gin gino maroma kodi e mbui. Yudo ka seche moko go mbaka lakini kata John Junior ne ok ong'eyo motelo ne koro go mbaka masani ni. Bende nitie jomoko bende ok ong'eyi go kacha chande. To koneno wasani ko go mbaka kuom tiji mitimo to yudo ka en embe otimo gimitimo miluongo ni nurse. To gochuni ni Smiley, I don't want to be a connection of a biloka. Being in teko mar timo ne thuolo mondo biloka koso mano to heavy. Okay, koro ana wuono kan agent. Poka chopo kiwango mabedo agent although ni en gine business opportunity maber ma ng'eny jo ma wasedhi loka actually waparo ni gima inyalo timo kisechopo loka kiseng'eyo ni my the way mikele ji like everything me register business as an agent or anything. But what I can do for now en nyiso ji steps ma iluwo mondo idhi ibiloka kasta refer gi agent ma ng'eyo ma ambe no tera. Yeah, that is the best that I can do for now. Inyalo tudo gi ng'at ming'eyo ma bende nokonyi mondo ichop loka. Yes. Penjo moro ni kaendi. Seche mane wuok kore sekao kanyo endi kalapapla ma ichopo London kata mane yudo luong ni kore dhi London jonyuol no wacha ngo kata jonyuol no feel nango. Ne gin like super excited because kaka nisi ne wase experience ne wase bedo gi shida chien kanyo ma be sani ok anyalo wacho ni oserumo but at least gima Nyasaye otimonwa ni oseyawo yo matin. Yeah, koro nature kaka lake. Yeah, and kodo kung'eyo kama Nyasaye notimonu e ono endi. Kadong koro dano miyi sani ndi sector mar thieth ma Kenya kaendi kawo kete lwete. Inyalo kete ngas mane? Kokawo thieth sani okaw uketi ni koro ini mitayo weche mag thieth pacho ka. Igombo no gige ngas mane Kenya kaendi? Thank you. Actually mano e lek na chieng' moro aparo ni gima ng'ato nyalo timo maduong' kidhi loka sana ng'ato kaka an gi dream ni agombo tiyo Kenya. Gima nyalo timo ne sector mar thieth. Sector mar thieth Kenya kaendi. Anyalo gombo mondo wa invest in equipment. Nikech equipment gimiyo tich bedo mayot kendo gimiyo gi change outcome mar thieth. Ineno Kenya like for example ng'ato nyalo tho mana nikech norito mondo odhi otimne x-ray for example. To ka debe ni x-ray machine then tie ward. En mana igole kae to sude mang'eny to setimne x-ray to ka en ECG to setim ECG like mano gima nyalo
anyalo investing, anyalo invest equipment, anyalo do miyo jok matiyo e hospital pesa mang'eny, like salary mang'eny more than what they get now, mondo gibed gi motivation, gibed kanyo gi chuny mar timo gino because ing'eni ka itiyo to pachi paro ni maybe aonge pesa mayudo ka ni tin, ok odhi chulo na rent, golo school fee, moko dwara kama okichiw 100%. Yeah, koro what I can do, let's say Minister of Health, I can invest in equipment, I can invest our workforce, medical workforce. Mondo gibed ni jomatin kata ka gin few, but you retain them. Because kawuono ukelo ji abich, kin ji abich go dhi loka, kendo uchako train jomang'eny, you're spending more money. Ka let's say ji apart to mako gini in wodieno to my your salary, koro ing'eni ntiere that ung'eyo ni these are our people, gimedo, because tich kaka mar hospital, kaki medo time, kaki medo bedo gi law. Bedo gi ng'eyo. Yes. Makoro seche moko inyalo timo kata off head. Jomanyien every time gibiro gichako gilana fresh. Gichako manyien. Kum gik ma gineno to gitimo koro. Yes. Koro mago e gik moko ariyo manya timo sana as ka oketa e sector mar thieth e Kenya. Inyalo kawo omenda mang'eny mondo ikete gigo eki mitiyo godo kuom thieth. Yes. Kaito bende inyalo chulo osara mathoth ne jogo eki mathiedho mondo gibed gi chuny mar timo gini endi rang'iny mowinjore. Erokamano ne Kwaramoga Joma go mbaka kaendi koda Smile Sylvia nyaderi mabende thiedho oganda kata bende ng'iyo ngima joma tuo e piny London nasa. Kendo bende aneno ka wago kode kaendi motelo ne bende mbaka ma kawuono. Kadipo ni ibin gi penjo mathoth inyalo keto kanyo e comment section mondo koro mko telo machielo to med duoko kata med bedo gi ng'eyo kata paro mag jowinjo magwa. Smile. Ok ang'eyo ni sani endi itiyo oko. Kadipo ni chieng' mondo duogi pacho ka, igombo ni dog itiya kata gi migawo moro mok mar piny owacho kata gi piny owacho, koso imbe gombo ni kiyawo oko to iyawo kari moro inda ni ti. Ere kaka inene kiduogo Kenya ka, nikech Kenya ka chudo tin kaka iwacho kaluwore gi mano paro misegolo. Olo kaka ichulo oko kacha chande. Ineno na kiduogo Kenya ka sani iteko tiji ma oko, duogo Kenya ka. Diher moro tiyo gi sirikal koso gi riwruok moro mar piny owacho, koso inyalo yawo mana kari moro mitiye kaluwore bende gi lony miseyudo oko. Manyalo mora mogik en kan gi kara, nikech aparo ni ka intie gi kari to inyalo set standard kaka ine midwaro. Ine miketo gimidwaro. Yes, iketo okang' mar tich kaka ine iwuon idwaro ni adwa make sure ni jotuo na itimo negi kamae, mae is the process mar admission, mae kaka itimo negi discharge. Koro ine iwuon emilang. Ka Nyasaye otelo na, an kapo ni koro aduogo Kenya, to anyalo gombo ni mondo abed gi kari ma ine mitayo kendo ine ma bende winji kanyo, kaito bende iwacho ni jotuo kama endi. Sani endi oganda olore migawo no endi kata bende tiegruok weche mag thieth. Nurses ng'eny mapok ondiki, nitie dakteche mapok ondiki. Kaito bende awuo mana e sector no endi mar thieth kaendi. Ang'o nyalo nyiso joma pok ondiki, oneno ni koro kanyo ji ng'eny, chunye tho, ng'ama chunye tho gi tijni endi, inyalo wacho ne ma? Actually, I'm very unfortunate, but anyalo wacho ni ji kik beda gi mentality moro ni okodwa timo gimoro ni pesa tin. Chaka gi kuma anywhere, because ok ni chances onge totally. Joma ng'eny wacho ga ni ok adwa tiyo, for example, kae nikech gidhi chula gimatin. Afadhali arit nipate kazi nzuri. But anyalo wacho ne professionals ni experience miyudo, like idhi kata tiyo e clinic moro matin gima kamano, experience no can go a long way to omedo gero CV ni. Koro chaka gi kumora mora mantiere to igeno Nyasaye to be ibedo gi paro moyawore. Ibedo i connect gi ji kata jok mane ontiere go e class kata jok mane let's say gise qualify ndalo manitiyo cha. Imedo penjo, iwuoyo kodgi to ichaka gi kuma intiere. Erokamano ya kuom paro maliwa nyaka ne oganda go bende osetimo kanyo endi kata oseyudo tiegruok weche go mag rito joma tuo kata bende joma thiedho joma tuo, lakteche gi nurses. Yie mondo kik chuny tho kokawo paro maler kuom Smile Sylvia. Wach mogik miwego jowinjo
ewi yore go mag thieth nikech afwenyo ni laktar kata jalno man gi lony weche mag thieth ang'o minyalo wegi godo kanyo ino seche moko ineno ka line no dhi marach kendo ochiegni mbemore piny ang'o minyalo nyiso jopiny sani endi ka otieko chenro ang'o manyalo wacho actually anyalo bedo gi many messages to maduong' manyalo wacho ni probably health kata ngima e mwandu health is well yeah koro every day onegi tima bed gi those behaviors ma make you to be healthy because like gimoro amora midware ngima ni onge kaka nyalo timore kionge gi that health sana ne Africa and Kenya and Nairobi and Suba my home or let me say Nyanza gima hinyo ngima dhano ahinya en HIV to sani be nimesikia sijui super gonorrhea these are sexually transmitted infections ayaki gi nyach yes tuoche ma iyudo gi yor TERO koro anyalo wacho ni nikech ngima e mwandu bed ji onego beda motang' gi ng'at ma iriwori godo kata gi timbe wa mag riwruok bed gi partner achiel ming'eyo chalne and yes not just for the sake of faithfulness but for the sake of your health mondo ngima no obed e kama kare yes erokamano nyikora moga jwang' mane makelo wa giko machino nyinde to kapok atieko to ng'isi jopiny ni nyalo yudi nang'o ng'ama gombo ni seche moko iketne ler ma bende wacho ni anta asedak kanyo endi gi mihufu kata bende gi paro mang'eny ahinya inyalo konye nang'o iyudi nang'o e Facebook, TikTok, YouTube ka intie gi mago e mamoko okay Facebook and Akinyi Grace kendo the same okay we are working Facebook and Akinyi Grace TikTok and Smiley Sylvie the Instagram and Akinyi 600 yes koro you can inbox me in any of those three kindiko na message mora modiko ka dwaro kony mar any question maintiere godo korka thieth korka anything I'm always willing connection mar ng'ama nyalo dwaro dhi loka anyalo miyo gi leeway inyalo miyo gi yore magilowo mondo gichop kono kamano endi nyikona moga jwang' iwinjo gi timo oko pimni ma ne J Media kama ne tayi na Jwang' Junior biro kele chilo machielo chilo mar Pinje laktar kanyo endi mondo go kodwa mbaka kuom bende weche go eki mag thieth motendo gi ngima dhano ka kamano endi to mede luwa Jwang' Junior YouTube mare mondo yud mathoth ahinya ka kamano orome tielo machielo